makare mar mondo mi wanene ka od thiedhno mano mar jotiarech medo dhi mbele yo makare. Dr. Ganda ka aduoki twak okinyi makauno wang'eni osiptal mano mar level 6 onego bed gi oncology, onego bed kod cardiology, onego bed kod neurosurgeon, orthopedics, wantiere kod renal care, critical care kaachiel kod kata organ transplant inyalo time od thieth mano mar rang'iny mar level 6. Ka wang'iyo od thieth mano mar jotiarech bende entiere kod gigo duto gi sani makoro miyo ni okete rang'iny mar level 6. To bende kakiwacho ni okosekete rang'iny mar level 6 kaluwore ni kwan mag jochiw thieth okosebedo moromo. Bende osechak chenro mano mar medo kwan mag jochiw thieth kacha. To wanyalo wacho ni sekta mane mabiro bedo ka yudo yuto makare ahinya nyako tudore kod medical specialist mibo bed ka ikelo kanyo. Okay. Erokamano kuom puonjno. Kan pod kwa chopo level 6 sama governor no biro 2022 no wacho no dwa upgrade that hospital the infrastructure. Ngeni level 6 services oknyal biro kionge infrastructure the services gi a proper functioning system. Koro no wacho ni nyaka wabed gi plan mar elevate this hospital. No watimo two things. One, no waketo Kenya Medical Practitioners Dentist Council obio team inspection. Bagi mi wa report ni gini we evaluate to level 6 nyakutim kamae. Gi Kenya Health KH Power Oversight Authority gibiro gitimo inspection. Bang mano waketo team moro miluongo ni consultancy. Ngeni ka in iya okinyal neno shidas man wan go. Koro wagyudo consultancy mara ni financial resources wa manage nadi, human resources wa manage nadi, infrastructure wa manage nadi, magichiwo report. Koro bang mano watimo gimiluongo ni action plan. Ni gini in the next 5 years wadwa ni ochop this level. Koro infrastructure in wamedo kitende mia dek from 530 to 880 beds. Wamedo one floor on top of the old floor. Waketo cancer ward, waketo ward mar burns, waketo an extra medical ward. Nikech medical ward nigi yigit mang'eny, nigi renal and all that kind of thing. Bang mano waketo physiotherapy unit mang'ien. Watimo facelifting mar osiptal. Wagero mortuary mang'ien. Waketo new equipments. Na wan gi 4 operational theaters. Wagi increase gi 10. Sani wan gi operation theaters apart from 4. Waketo new dialysis machines. Gi several machines, anesthetic machines, mang'eny. Bang mano wakato lakteche mang'eny. Sani wan gi almost 50 doctors. Matimo specialities. Wan gi jok moko man gi South Africa, wan gi jok moko Egypt, wan gi daktari Australia, wan gi dakteche Nairobi University, Moi University, matimo speciality in different phases. Wan gi joma timo cardiovascular, cardiothoracic surgery, operations mag heart. Wan jog matimo urology, matimo operations mag kidneys gi ureters, okay? Wan gi jomoko matimo obstetrics and gynecology. No watero ng'ato UK timo fertility medicine. Wan gi joma timo maternal-fetal medicine mane school mapoko duogo. Wan gi so many specialities. Koro infrastructure waseketo piny. To speciality no watimo gimilongo ni upgrading the management. No watimo very careful selection of board members. Bas bang mano wayudo CEO, bang yudo good board members man gi experience. Ngeni nyakinget man gi NGO that man represent community interest, man gi financial expertise, man gi all those kind of expertise, man gi expertise osiptende. Bang mano wakao to CEO man gi experience, wa head hunt, Dr. Lesiampe, wakete kanyo. Koro all these things ema koro makes us ready for that movement. Koro ka pesa ni biro, nikech wan dakteche mi wasechako duogo. Wan gi daktari motimo kidney disease, Dr. Ndenya mane so duogo. Mokelo upgrading into the renal units. Sami watimo modern, wan gi machine man nitie Nairobi kende gi Moi referral. It's a third hospital in Kenya man gi such kind of dialysis machines, okay? Koro all these doctors are now coming back. Koro kama jiduogo ni gidwaro giyudo ni pesa nitie for them to be able to operate. Kaka heart surgeon okonyal tima heart surgery ka onge the necessary infrastructure support gi human resources. Koro sani bang bedo level 6 gi parastatal gomo gimi budget nyaka di team recruitment of other staff because specialities one go maduogo, but the ones which you don't have we recruit nurses, we recruit cleaners, we recruit administrators, so that all these people omiwa
to be able to do those kind of services. Koro en process, ok nyalo samo wachako kiny, but within 1 year, ka pesa no yodonjo, we should be able to see those services imiyo ji in Kisumu, especially ma wuok ko. To wan gi cancer center mano wachako. Onge county mora mopeto pesa piny ni gigero cancer center. Cancer center mar Nakuru oger gi national government. Mar Mombasa oger gi national government. Mar Garissa oger gi national government. Kenyatta, KU, Kisumu kende moket pesa gi piny ni wadwa gero cancer center. To ing'e ni pesa mar county thin. Koro kinyal gere in 1 year. Iketo 50 million, gino in 1 billion. Kiketo 50, 100 million every year. Bokawi 10 years. Koro wadwa ni sama pesa ni biro, baragi rango infrastructure. Gitiek cancer center no, because gino idwaro around 400 million, 500 million, otiek infrastructure, waket machine, so that cancer services ober Kisumu. Mago are things which we one expect to see in the next 1-2 years. So that obed kaka Moi Referral Hospital, likech nena ahead of Moi Referral non behind so much. So gise la wabi you have passed us by far. Kata Kenyatta is way ahead. Koro we can catch up. Komiwa the adequate resources to start with. Matinde no go beniti me mana in